Kisumu kaachiel kod Siaya, around the lake region. Wadwaroni mondo koro waket a lot of women empowerment, nikech ka watimo empowerment mar girls and women, mokuongo empowerment mar girls onego bed ni nyako ka nyako motimo penje klas 8 wa make sure ni watiyo gi chife kaachiel kod jonyuol oriwore kaachiel kod elders ni nyathi ka nyathi motimo penj odonje migawo ma next. Ka notimo klas 8 odonje form 1. Watemuru matek mondo nyithindo manyiri kik wuog oko mar sikunde. Empowerment no miyo nyithindo gi gibedo gi tiegruok e yo makare, kendo gibedo gi lony, kendo pachgi jiwore, kendo gibedo ni gionge gi time magi waste kato gibedo exposed e weche machalo kaka kuonde dhi lupo ka koro pot gibedo kata mana adults. Mar ariyo, joma mine manie dho wedhegi watemo matek mondo mi watim empowerment. Useneno kata mana programs moko madhi mbele, women empowerment program for example, osetiyo tich maduong' ahinya ka giwuothe dho wedhe ka dho wedhe chakore Siaya, Kisumu, Homa Bay, Migori, mondo mi gi empower joma minegi. Gimiyo gi nyaka tools ma nyalo bedo ni ema gichando mamono gi mondo mi gitim tich e yo makare. Gimiyo gi tiegruok mag ng'eyo ni to ohandi ni ere kaka inyalo time e yo mamiyo iyudo returns. Ka itimiyo gi tiegruok mar bedo gi self confidence and self awareness, kae to koro gibedo ni gin jogo mong'eyo kaka ginyalo bedo gi ritruok e yo makare. To tiegruok ni bende waneno ni kik wawe joma chuo gi joma yawuoyi oko, nikech tiegruogni ka omiye joma chuo to joma chuo bende ng'eyo ni to ere kaka anyalo bedo kaka I take care of my own people, kata mana eno wuon ere kaka onyalo bedo ng'ano ma nigi the right skills and the right behavior change en wach makoro nyaka mi wawuoye e yo matut kendo e yo malong'o mondo mi ji obed gi dwaro mar timo gigo mana mabeyo, kendo ji obed gi dwaro mar ng'iyo ni to ratiro mar ng'ama miyo en mane, ratiro mar ng'ama nyako en mane, to an ere kaka anyalo bedo ni amiyo joma miyo gi joma mine